Mano apisi mano marogai mar jomin buche doho kwaneno ka buche mag mibadhi sani koro iseyo ODPP ni mosebedo ka lwaro gi oko matene ni kar mar mondo mi ochop gi doho kacha to girucho gi mana oko mano miyo jopiny bedo kod picha mane ahinya nyato wuodh kedo kod mibadhi e pacho kae Ojuka. Yes, Joyce ngene kapok wagoyo DPP to nengo wang'ane role mar EACC kaso wang'ane gik magisetimo back ing'eni ka pacho gwenyore gi regime matiyo rasani kata motiyo chien to samoro josiasa gitiyo gi EACC to frustrate a leader. Correct. Anyalo mi example gi Oparanya kane gigwenyore go Uhuru Kenyatta. EACC no frustrate big time. Koro mano semayo public confidence kuome nikech king'iyo gima EACC yuago kuom DPP ni DPP undermine public interest kata delay or lack of coordination but ingeni DPP nyaka ngi substantial evidence okinyal mako mheshimiwa Dache ni samoro ne competitor mare masamoro chini gi serikal manyo mana go tiende titiyo go yor siasa mano ok nyal dhi e court mara ariyo waseneno kuma EACC itiyo go mondo thir jotelo moko matemo biro mondo duoki piny kata duok nyota ni piny emomiyo kapok EACC oywak ne DPP to gimbe nyaka gikuong giluok odgi kanyo magi gather public confidence kuomgi ing'eni Joyce nitie gik mang'eny mosetimore nyaka e county level aseneno governor achiel kuom ex governors e piny Luka mowacho publicly ni Nyasaye okonya riwruok moketwa machiegni ni omiyo do maka e yor weche mibadhi aseneno to samoro mibadhi nen pes jopiny e mano lal to pesa no samoro nyalo gero skul nyalo kelo yath hospital nyalo loso ndara to koro pesa olala kamano koro kapok EACC oywak thorio mogoni nyaka gikuong giluok odgi kwanza kok ibiro yudo public confidence. Nyaka integi midwa medo mheshimiwa. I just want add on a med gimoro matin.